weche mag wuoth, weche mag tero chiemo e chiro, kod weche mamoko bende kata tudruok maka kod kacha. Emomiyo ka wamulo ndara to wamulo gima en sekta maduong' ahinya ma koponi ndaro chot to chandruok bede. Emomiyo wang'iyo magi nyaka gi sani. Okenge mag gedo manwa wacho ka koro wadonje gedo mag udi. Kinde mane mwinjo bed ni ng'ato nyalo wacho ni en safe kao gedo nikech koth koro chwe sani mathoth. Jomoko nyalo wacho ni awe mondo koth orum kor kibigedi. Ng'ato bende wacho ni sama koth chwe no ema ka pi obiro olore kama igero cha to kanyo tuo komoko marach. Koro gik moko ariyogi giromo kanye? Yes. Gedo en gima ber. Kendo en gima kitime maber to ok onyal njawi. To njawi kopo ni one, idwa dhi shortcut, ok idwa tiyo gi consultants mantie, kendo ok idwa bedo thuolo. Ing'eni sami biro ira ni idwa gedo, nyaka inyisa gima idwa timo. Nikech gedo be wan gi gedo different types mag gedo, udi. Koro nego bed ni wadwa timo dho investigation no, koka wadugo timo design. Koro design na biro bedo based a type of investigation mana timo. Kopo ni en low, kind type of soil, nyaka ng'ini to bearing capacity mare chalo nadi. En low manyalo gao, en low manyalo hold gorofa abich apar, mano nyaka wang'i. Koro sama timo ma, to watiyo gi ng'at miluongo ni structural engineer. Manyaka watigo hand in hand. Makasa timo design tamiye, tembo timo the calculation of weights. Gik waluongo ni superimposed loads, dead and live. Koro magi duto kwa keto. To sama wadhi gedo cha, to koro waneno ka wagero ot mok nyal miyo ng'ato midhiero. Yeah. To ang'o makelo samoro sinyruok mag udi gi kapod igero gi? Sinyruok mag udi biro timore nikech mokwongo en low mikete ot. Low nitie tieng' opogore opogore. Wang'e nitie anywang', nitie lwala, nitie ge. Koro sami gedo, type of foundation en gimoro ma nyaka ing'i motegno. Nikech kok ing'iye motegno, to en ema nokel. En like ikaw load mapek, iketo kama tis. So the investigations mana wacho ni nyaka tim ka, mwanya watiyo gi structural engineer, ema koro biro miyo ot, ing'iyo ot ni sienyore kata ok sienyore. Tek mondo iyud ni ot ma consultants otimo sienyore. Onyalo timore ni because Kenya ing'eni we are in a seismic zone. We are prone to earthquake. Anything is possible. So those are measures waketo in place. Sama timo the preliminary design up to the implementation stage. Koro gima dikel sianyruok mar ot maduong' mokwongo en yiengni mar piny, ndekni mar low, to gi method of construction. Koko bedo adhered to. Kamano. Penjo na mana penjo motelo cha. Yes. Kinde koth gi kinde chieng' ere thuolo maber ahinya